you are sitting down. Mano engineer Evo Magdalena
Ladies and gentlemen, on TV channel show, Children Motivate Check Teacher Day, a Check Teacher Day, Sario News. Kendino Check Sunday Sapanga Check News. Atimu Mosule Jo Neno Maria, Bwana Nikishina Matema Kinide Nyakajoa. Baba. Yes. Wabeba Ningisi Neto, Ilari Kureto. Gemate Inani. Nani. Jona Magwele TV. Yora Makena Makawini. Kizima kawili nitie ukalala yenye kwa chimzani manabendo vile shida madini ya mtoto kidogo na tuwele kwenye zaidi kamani wa nige changa daktari manabeki nituwe na tuwe kibasa changu asema nige pitch kibali zama wanawana jikumoka ni pia maspirias wa biyono very soon. Kifuma kawili giso ni MTA kendo kipuluwa ya mage kendo pombe biyo kumene jikoro each kifuma kawili yes nituwe kendo wanena online kada wane gudi mos ne timi na operation ibeto kuchadi 2 months kwa pepa 4 million ya watu to apenjiwa kwa mani ibeto ni survive na alo ndalo mani mbele kano no nitiere kaka nikeno kame ame yes manot to diyo kada mani nitiere chen kame matiyo la perform before bitu batona perform lakini matente kumana niyo nitiende mungu ni friends uchun kona time wanatuma Magakana not machado maboniti matendo yes usiepe okonyi siepe okonyi kifuma kawili yes to lokruok mane menyawachkata ni sani timo ne band ma mondo dhano ng'e ni gimoro biro kata lokruok mane milogo as brand ni kaka kifuma kawili mamiyo jo hera magi siso kata meluma mar rito kiengoni nitiere gimoro mabiro nikech nitiere ndago moko mokao mopogore kaka notiyo ga chon. Okay, mokwongo ban mana kene makawile cha nyingine pore mana kene makawile but gisani kaka natuo chano pogore kaka atuo sane kichiwa chunini mara beteno kata kanuna kichiwa teach matia mabara ina mbozi ni mada chiwa mara wajaboga kwa hata mwana penda kapela ni anytime matia matameta ni motija ati mwingi kumbogo gimana tibogo wakati niki matimo kingi wakati mrocha wadi disani kibone kodi ni manager ili kido manager kodi ni manager matini karateni bado la kwa manager kwa management
Kendo en manager ma very serious, obedo motimo, very mature person. Tang'ani wadwaro kode mabor. Wan kode vision mbelewa kode. Yes. Kendo biro umawacho kode. To Kevo Makawini. Yes. Rwako management ni ipani tiako chega because owacho ni manager ni mokwongo. En mano ng'e kata club moko mong'e ni ng'ane kobiro kata biro kwane Kevo tich. To dogo ne kendo ni office moro e wako biro koro mae kendo koro kwane Kevo tich. Gino kunya changanya jo club. Okay, oknyal changanya jo club ni Ronald. Managers kata manager ma wan go. Gin jogo to what industry achiel. Imbele nitie medo kumano tiye. Masentral clubs mwade ka wimambo maber. Mar ariyo, gino ok nyal loko gimoro amora. Adwara. Koro pump moro ma bende awinjo ka DJ na play e background mara yuomi nade. To pumpini ma ingene thungi ma kendo kata king'iyo kaka dhano nokawe en hit. Thungni ne ni hit. Kendo ma kanye manidhi mitime nyaka launch e dala mar Kisumu. Kech kane ikana paro mokwongo nilando launching ni manidhi timo Kisumu. Tok launching, how has been live? Tok launching mani ma Kisumu. Okay. Live okobedo marach. En mana kenda. Pod watimo mana kesa. Pod mana timono. Watimo maber. Anyuomi nade? Mono nade timo maber. Dhano ahere. Kendo watimo marketing bende maber. Korko peak sani korko peak ma serious. Adwa ni Jack nego jowinjo matin thumno. Ajak. Nisame paragie. Sami kama. Nisami kama para yasimama. Yara binye mari pumero kichunga mama. Ini dwana nyumi nade. Apini dwana nyumi mama. Mama magela. Baby dwana nyumi mama. Mama magela. Kusti dwana nyumi rao. Nera makope. Ini dwana nyumi tiga. Tiga utado. Ekine mari magela nane totono. Yo sasa. Mano to wado ngadede mane dengo ni malichi. Mane mino koso Of course. koso uyo chuo salaba. Wita ano jam. Ano chienga. Aya ka chega di bosma chegi ne kamera. Rugi ni ye. Ano bana sasa. Rafiki wangu. Mimi. Yes, bana. Ano bana. Katana. Kevo Makawini. Yes. Kwa ng'iyo nonro ni matut. In gi family maduong'. Kendo most of picha ni mabende producer keto ne wang' jowi kanyo. Waneno ka in gi family ni kanyo kendo in gi nyithindo. Wano ni in gi nyithindo adi ba? An gi mon ariyo. In gi mon ariyo. An gi mon ariyo. Ijaluo kamili. Ajaluo kamili. Dichuo kamili nyaka bed gi mon ariyo. Chieng' nyalo kethore, chieng' dong' maber. Ong'eyo gaboro maber godo. Ong'eyo. To in gi nyithindo adi sani? Sani an kod nyithindo adek. In gi nyithindo adek. Mano Nyasaye ogwedhi baba. Mano Nyasaye ogwedhi. Artist en ng'ama nigi ngima moro ma very delicate. Kendo samoro obet gi chochni moko, skandal moko dwa nomaku, ka gi kacha. Ero ka kinde gi gimoro amora kaka mar skandal gi Artist never do about it.
Mana dia? Artist yang ada di mana? Ya, namanya lupa musik ni, yang ada di Turki, Turki. Kalau Turki, kalau di Malaysia, skandal ni, as an artist, wakanya kau percaya yang kita ni betul. Katanya jadi mau wacangone di Facebook, Instagram dan macam. Mago nenda kikao tikitakachi. Pagini ni confusion morokano. Magana tu marumane pachiparcha. Pachiparcha ni kwa watu ngano malike bana. Kwa benti mara leo itamo avoid the scandalous musician. Itamo avoid the moromana scandal. Itmana ni vidi kitrado. Bado ni watu ngakatra. Ongeza tu mmoja wa ngana ndio wajigeni ni vidi kitrado. Ndio. Kwa tamani. So, bagaimana tadi besi penimara maligeni, main yang ngata to bang dulu togi. Makin ini nak jauh kabisa basic experience di mara bela ni yang kecabusan. Hoje nós vamos Maroka batimiyo pele. Shepe buru mpukubu mpukubu. Ukana wajiri mchesi Amazon baga. Nina maybe nina support hada waya gana nuko hada waya asadato. Usipeleke uchungwana. Ukana nasi jana kada moza dana. If you look at the kaka jatuh, sampai perform the crowd, kaka producer the play, you know, kaka video makor producer play, you know, money perform the crowd. Ini juga ada sampai perform the crowd di cheer hard. Hai. Kilo judi di tim opinionage. Ini jadi apa? Yang amal, untuk dimana kita punya nama. That's my joy, my friends. My joy. Naga pun, dia mana joy na. Kalau kau mana, ini dia pun kau nyoni. Jadi ini juga ini page mana? Ini orang. Oke kali kelapa. So, mana nu page di bawah mangen, ia football kabisa. Mana tunggu kayak ini. Kan kalau mandi semua seperti juga yang kasar. Dia yang balas football usani. Bah, dosani kubaca abapun football nani arena talent bara ni tunge kitana bari sawa na boy kana ka agora kana rudi ka kana zitiko so boy wacho ni talent anan talent nija sawa talent anawe na mpira coach na solo teach and team mechanic be kuna na watu kundi gote tumema chula kutubo lago na kasani baba chula agona na back fit obedekanga mtende background music kuro kego makawi yes ini wasanii kwa mise nacha ma igolo mwachini make ebe mana makolwe tena chopoka. Okay, isali. Okay, isali masebolo. Nikijani bende nyagaya bandi poka bodo nyagaya chobele nyalo chobota nyalo bodo. Alga chobole bende kobola. Ile bende. Wote bana wale di. Wote bana wale di. So adende adamu manda. Andi college mangen mationa. Kata bana masalia mjomera dek. Achana nyako. Ayo bimechuma. Ada mana yang berbeda? Sani kucumpu. Wacha ni mau ke wetike kawini. Maki dunia kama kivuma kawili. Yes. Kivu and his fans the Magi Expert who are social media handle mine. I'm kati ya children. Au juma ni Malolo TV talent show. Children mari na support wasani. Kingi talent mora just WhatsApp us. Na kwa Malolo TV kado. Jadi kati Facebook page wa Malolo TV inbox wa. Bi kati Facebook page na kaka Victor Msafi Kenya. Like my Facebook page,
follow kendo inbox in case idwaro talent moro amora. Okele jora magwa, jora mag Lulu TV, jora mag Kevuma Kawili, jora mag Jotumbe. Ananeno gani Kevuma Kawili, Kevuma Yuba Facebook, Kevuma Kawili, Instagram, Kevuma Kawili, anka mara sana YouTube jameni. Kapo subscribe channel mar Kevuma Kawili please, akwai kaka jawara maga subscribe wakama tume wachona pokanya watu ndio pesa pesa to subscription more yangu nao kumona kuna hazamana dazama awote dimara maliyet kendo bila matak in the next 1 month dimara maliyet kendo matak kendo bila video shoot Ninakuja kana mbona kwa wacheka chini na kawaida anga tachini bali Victor Msafigela chini na talent show itala vijana Mandala Auto Garage. Mandala Auto Garage is located along Long Road just next to Toyota Kenya. Kwenye kambi Mosiro chini na talent show kama bado mtu na mabaya kama kawili yes alafu ndio mtu baba kwa na mamati basi ndio something ndio kama ndio. Thank you. Next time. Next one is